sufuria nyoyo, mana sufuria chapat, mana sufuria mechale, mana sufuria cholayo, mana sufuria alot. Ang'o miyo gitu gitite? Yani nyakono nyalo pide silipo bade chel kane to sufuria achiel oselal yawa sufuria chama nigi bade ariyo miting'o kamae. Yawa sufuria chama kata king'iyo tineno ka siandani okuot maber. Pina kucho kata walo manono dhiuru kucho choka gima ogada. Pundi donje yot. Ang'ati mbele, ang'ati. Nyiri moko lowa ng'isa ni yande. Nyiri hey! Bwana noka ng'eni chieng' moro wan be wabiro bedo ondim. Noka ng'eni chieng' moro an be abiro bedo ondim. Iti yuaga ng'o? Sufuria cha olal. Anon demand. Sufuria ji mane molalo ya bwana. Sufuria mane mima. Kata nyono noka tedo. Ya wa ere sufuria molalo kai. Agolo sufuria nigi mapa. Sufuria chamba nigi sufuria chamba nigi bade ariyo. To mitinge lweti ni tang'o ya. Kona ng'o bwana. Asemanyo gini. Ikate mi. Asemanyo gini bwana. To kimanyisi. Basi atusi nyaka jaki manyo spend kanyoro. Speaking of masore. Jaki manyo spend dafuneka. Kino moko ni dewe kanyolo. Kuna dwanu wawacho Kiswahili. Kuna wasena wala kulua. Ne donga ngiso gini wan ga kitas. Awuondo gini. Don't it. You want to know? You know you are my father. You know you are not my father. I know it. Tell me. Malando cha. Tell. Kuna abiro kata ngapi abiro wa. An baba. Beda kanyo e baba. Bwana kosibet moderi na. Moderi na semanya. Abed fadena. Sawa, abed fadela. Kuna kalo. In fact, we are abed madeni. Kisungulelo. We are abed madeni. Kisungulelo. Onyulo, where are you going to? I ran. Don't be a silly boy. I am sorry, my mother, but when I tell you that I want to mother child to me to get fuel so that I go to the, you tell me that I don't have bucket. As soon as was the age of the father, the tap A is filled, bucket B. Obey your mother. Okay. Bwana gani yo netoko na bwana nyiti sikulu kitimo na mkayo bwana pingi to mango matimbo na Wende punyo yango. bwana golo supinye wako ore no supinye Quran sije kako. So when you tell me that anogana kavuno bwana nguma timbo na mtani ni kabwa bwana tidugivinyo ni nyithindo manyiri komisa ne yande atumupi anane kulo atumupi nyithindo go kasania ni wacha tukuchote maji wacha Bwana tuliye bwana. Tukale chalade diye. degiti manade kwani mano ne dangerous ndi utinyini sejo go tabedo butinya ko chaka mae bwana kono urigi koni wako mbali Chegema kuri iporigi chindwa ichuki gimilungo ni linguistical verbal kawinji. Linguistical verbal ilungo ni sabam. Kisunga gine moraila manitu ewicha bwana. Bwana penji, you don't know English. I know. Speak. Tell me your name. Mani ngene kukichama winyo. Ninge tingene samaruni se winyo. Tinga woto berola. Kakini nusufuria chinigi ugi. Gini sufuria ni mane kinyega ge. Okay, nyaka kwalo. Nigi segnature kuome. Kuri ngene kuri mane kalo masore. Ti uonde ne kiae. Tell me your name, you beautiful girls. To nyinge. Koro mani ngene teno rie gari. To nyinge tingeno ndiko kana nyango. Gor Mahia. Seso mo nyinge ngeyo. Tupodi chamo wiye. Tell me your name, you beautiful girls. Koro chedi makone nyalo timo. Gari la mosi koso gari laya. Gari mane mosi to ine gari la mosi gari laya mane bwana welungu nyinginya sai walo to kawuno Jumapili. Ya. Mae dati niga. Mosi. Mami ni chamo sao gila. Ichamo sawe. Ili padri ki wako la undi kini wegomba tija tek. Ingi mpango maniki mashore ko bwana. Ani mpango mane bwana. Ngana winyo giwa ningi mchele disa. Ningi mchele disa. Mose yedi chot. Badina no yedi. Niyo kudua mchele. Wini mchele. Iso neji drink. Ke quality. Kuru nyiri kudua wa. Imagine ninde. Kuru wede mchele. Winji. Let me tell you for what.
Nyiri dwara ngo bwana. Nyiri dwaro mana jo pesa. Ok pesa. Ok pesa mane dong nyathi choko. Ba debe de koro gidhi job. De koro en daf. De koro to dikolo gidhi manya da. Ng'oma miyo gimanyo jo ng'ato. Mane ja pesa iwinjo. Ok omany pesa. Nyiri ok dwa pesa. Dikolo gidhi ng'ato. Ng'ato winjo ni jasiaya to ng'ato to ja pesa. Apenji. Bwana to kawuono sufuria ni pango bwana. Dong pia kelo ni bwana koro daki release bwana. Loka hori wade bwana. Apenji bwana dong gine miwacho ni bwana akel wade dichiel mondo koro ilaw sufuria mondo ng'ika na sufuria achiel minyalo chiele gimoro. Bwana dong giwacho ni kawuono kiani ni Sunday, Jumapil kiani inyalo chiele kata gimoyo. Ele nyanya miwacho ni dhi biro go. Nyanya mane bwana? Omena ok chiel gi nyanya bwana. You way overdue bwana, pana bwana. Ilizon kanyanya yangu. Dawa musiko gani neno ko taji no mena. Hadi to karo chal gi bibi yangu. Okuchiega. Bibi. Mano be pod mana nyanya no. Yani mano ko semeno. Kura wudra na ajapuani Mombasa kwa chakoro ng'ama dawa iluongo ni bibi. Bibi yako ni wewe ki Kiswahili moko mofuo koro mindo gi winjo ni nimesapata jiko. Ili onge kata mana Gimana dawa kudugu bwana nini anadoge dawa wanadogodoge ja class kama gemeni gi kaso dawa introduce ni antuore ni machuora iyambo wala to dawa seti mareka mang'eny to gide mane luonga ka pes to ken kata sori ni monda sori bwana gino timero ni sori karungu molo penyka bwana gino ni mano manade no yani kama kolo ni mede karungu no yani rungu miwinjo ni lit ni narungu luongo ni club okawuondi mano tiwinjo ka emomiyo ko donje club gi lot dongo ndike gaset bwana sana chambwe gi internet mag nini anja Kenyatta University be momiyo rwako ga long area but kan ka dhi school to koro mana sort in sort ate sina musomo ngawa danga go igistima mar dang kekite maya danga chikre ma chu iweni anu sort wire man tudo godo sitima mekwalo gusiti ati we awachi jo power bill bwana lieta peji en ga regen ko so en sitima agogo kodi na yudi gi nyakoru keto ga story bwana wadhi mtaana bwana yero walo achiem koru mane bwana miataja na marigine bwana amiango Imagine asekonyi go for so long bwana abro twanya hapana abro ana winjo ana wija utodong na miti familia tipariodi in talk work nanna konyi gi bwana the wal kucho the money you ai loko ni yawa so when prince you were now